ng'enyne en iyudo ka barabara din. Then ing'en ko is a transport corridor. It means no one kod loche mang'eny, one kod trailers and everything else. Iyudo ka mtoka matin ka lure kod ginene trailer maduong' to iyudo ka space tin. Again, this will be a game changer. The Rironi Mausamit Road. Because other more chance mar ginene mar having a different way of transport. To jatela ni joko wacho no okone go be told. Gimatemo ng'eyo en the levies ma japiny chulo no fuel emono dog piny. But tolling to bende just make sense. Nikech kano chaka expressway ma wan go Nairobi kanini. Ji mang'eny wacho ni jok dhi ti kode. Lakini ji neno convenience. Ineno. Ji neno ni bana kata ka chulo toll cha to adhi airport within 20 minutes. Kin Museum Hill within 20 minutes in the airport. Koro there's convenience. Winjo. Nikech achiwo example if I deploy engineers to go and do some job today. I'll give an example. It's I charge the customer 13,000 per hour. Korong namadwa ok Nairobi kaluo the old road. Engineer charge nyako chula per hour. Some work Westlands ko the customer kucha. It means that in 3 hours modika ujama pini kachacha and gimo 39,000. Lakini ubedo told kacha 500 to chop customer on time. Koro en wadok levies piny as a government wangi konya doko levies piny mondo fuel obed nikik bed fuel sama chulo sling 100 fuel to more than 50% of it is on levies. But tolling to it's convenience. You pay for convenience. Mondo ndara mapinja bendo kudilor. Ubendo podo donga kacha. So sometimes you pay for convenience. But I've never kajo Kenya expressways ani it's very busy. Kendo samoro pong nyaka obeta jams chemoko but people are paying for convenience. So convenience is sometimes that again the time value of time value ngen jikiaga no sama ibet kanini sama kuni engineer bit kan go kod Sharon Bakani an hour mare in pesadi. Koro nyakwangi in terms of gik mwatimogi development mwatimogi nyakwangi in time value mari en pesa. Dongere wacho ni time is money. Time is money. Koro if you cut on time you might pay for something but you are saving on time. Makuri yeri godo mar mondo mi jok modatiyo ga pa no mar mondo mi achul highway. Nikech en PPP. In public private partnership. Adir makende. So it means now it's not fully funded by the government. It's not fully funded by our money. En gima tie joma kelo pesa miketo kanyo. Koro mano be jopiny nyaka ng'e. Ng'e seche moko government katimo gik moko to ok explain jopiny maber, tido ka jopiny kia gima dhi mbele. Koro en PPP, it means nitie private partners makelo pesa into the project. Koro pesa no be nyaka duok, ineno. Lakini ka waduoko levies piny to gima wachajo jopiny wanya duoko piny. And gima ng'iyo en can we charge less the basic but nyakwachul pesa mobiro cha. Yeah. Ero komana ina keni kaka jaloje weche mag chumi CPR godera bende yiere godo bandai wabro bedo kwa nyiso ganda mapachoka hinya bende nwenjo ka John Mbadi manjaten migo mochino weche mag omenda kini mabende no chiwo budget mare e od bura maduong' mapachoka